Kwith mar Azimio la Umoja odum kod jatend piny William Ruto kendo tielo ni Ruto biro kawo ting' ponono gimoro amora otimre ne obila ma otere piny Haiti. Kotelnegi kod jatend DAPK Eugene Wamalwa giko ni Ruto okawo okang' makamano tok dwacha jo Kenya kata doko ni doho ogolo ng'eto mar nyiso ni en ataro mar chika. Jotelogo bende obwogo ng'anyo ewi paro mar chik omenda mar 2024-2025 magikoni hinyo jopiny masani usuru odiyo. What they are doing in sending our children to Haiti is unconstitutional, it is illegal, and we stand opposed to it. But also when the time comes, when Haiti turns to mighty, and those children come home in body bags, we will hold you, William Ruto, responsible. What I'm encouraging the National Assembly against this proposed finance bill, which want to make lives of Kenyans harder, is that they stand like those three and reject this bill, which is going to make Kenyans suffer very much.